pesa nitiere, kungo gi olo. Nitiere nyaka jomoseketi madhi puonjowa. Yiero mar Odungi Randa e kom mar ker mar oganda Luo oseywayo paro mopogore. Kata kamano, joma ne orwako yiero no jiwo ni ne otime e yo mathuolo. Jakeno mar riwruok mar jodong Luo Abel Ombor wacho ni kopogore kod jodongo, jotend kanise bende ne onywandi e chenro mar yiero ker. Ombor kwayo oganda Luo mondo obed kamoro achiel mar chwalo duondgi e weche mag telo kod dongruok ma pacho ka. Chakre mar higa mar 1998 mane ochiere Luo Council of Elders, onge yiero mane osebere machalo ma. Kata Piyo nigi ni choko yiero moyier go ji sani, kata mana Paul Mbuya gini miwachogo ok no yier gi yiero moyiero go sani. Koro ng'ama nyome ni jadungo Odungi Randa o jadungo moriere mosetiyo ne joluo higni mana galama mang'eny, kata kidhi e dendi ibiro yiro kata bundengo kane gidwaro lokruok makoro ji en join. Omiyo konego ywagi koyudo to demokrasia miwacho ni ok ni ine make yore ten demokrasia. Akwayo ni jodongwa ma joluo te ae uru weche muwinjo ma ji wuoyo awuoya gi. Gik miwuoyo tindo biro, ng'ato wuok kano dhi wuoyo nikech ng'ama otame wuoyo onge. To wacho kada gima ok donji, to kendo kama ionge. Ere kaka no yiere marach. To chik mar kama yiere be kia. Kanyo bi onge. Itiko ni gino yiere marach nade. Wakwayo ogandawa. Ung'eyo ni riwruok e teko. Weuru wuotho oko mar dala.